Sekta mar teko kod sitima e pachoka dhi nyime gi dok ne okang' ma piny owacho okawo mar dwaro medo teko kata nengo mar teko sitima. Ilimbe mar boma mag Garissa, jodito mag duol mar EPRA kod Kenya Power wacho ni dwaro nitie mar timo lokruok ni kit chudo masani ni mar oseyangore ni ok oring makare. Piny owacho medo kwanyo pach jopiny ewi dwaro mar medo nengo mar teko sitima. KPLC is not asking for money for their own purposes. They are requesting for revenue requirements to pay for the cost of supplying electricity from generation, transmission to distribution, and also there are taxes that have to be collected from the tariff. You look at the kind of investments that we have got to do in order to expand the infrastructure so that we can be able to reach the customers. That is also a capital outlay for the business. Those are costs that we require to meet.